Kokiwuok ni dhi manyo wuod nyaboro to kata dhako ok mor kata nyathi ok mor nyaka imany kata nyathi en baba ninda ka barabara mane nyathino ok mor nyathi nyaka bed mamor koneno ka wuon gi wuok dhako bedo mamor koneno ka jaodi wuok dhi manyo koro manyo no kito en rutin gima fwenyo wuod nyaboro en ni kigombo mondo mi idag gi kwe gi mor e ot iwinja ne ng'ato ng'ata mapok onyombo to gombo ni mondo nyuom nyako ma first born e odgi kidwa bed ni kigombo ni mondo mi idag gi kwe igombo ni nyombi igombo ni mondo idonje i keny iwinja nyuom first born nyako ma first born iwinja okawuondi will treat you like a queen first born ladies mago nyiri ma hardworking nyiri maroteke nyiri matiyo gi lochgi te nyiri ma jo era nyako mong'eyo gine stop ikiagi miwacho first born ladies bing'eni first born ladies go ema gero dalagi gine ma gigero ni mama gi invest chien opuonjo nyithindgi yani gini chiemo we sharp pesa go ipo kanye we sharp e dalagi to side ni side ni we tugo which sharp koro manyo last born une amakoka dwa nere malich modembe jono amakoka dasore malich ma kituo mokoloke dwok simbok gone niyo niwa nindo ke kio bet nati en last born nyathina be kawe cabbage yo okauka ko jaminu ma first born so nyithino ma first born kelo ga okay gin sharp but gitero dalagi kendo mai okau kuomi to tero dala ok gin sharp ni gitriti maber kaka kaka chwore en sharp e dalagi oneno mama gi gini orwakore maber gin go sufuria gin gi chiemo ogene gi ot koto go gi oko gich machal kama kore tamuri research na niki dwaro ni mondo nyombi dagi kweto nyom first born ma nyako nyako ma first born they count sample kendo manyen doge lab Wodi aboro okawuondi nyuomo first born nyuom nyako ma first born ibro dagi kwe mani la yes gin gi wich akao yombi first born onge ene role model e dalagi onge which quote dala FM ukiagi muwacho teke kato kikori mama wadwa gedo liedne dala FM ati wura akao sabi mek awinji ba anto no bokane ka yie koda nyako te nyalo rinari kama kati kama last born luore mene wi last born to ae kidwa dagi kwe last born to dudo ma sawa ikau katika dudo ma abiri ko tiwa igita school ka ayesa buya first born kiki mulgo ya giwe daka mulgo wor mama ani first born ka tiwe chadi mokiwe base ni dong mesomba usiko ni ndani jikoni mamwoko na penji ndio anaga ndio wadhi nyama maloa kendo mana wach padam kike bwana mchai bwana noyowi kabuye ko ite ridhi nyombo kendo ndio kawuono ni manye moro wawundi ya wuonda to dhako dhiwi nina somo mar jape